Dr. Mark, ikelo wach maber ahinya motenore kod weche mag lupo kaachiel kod bedo ni in ja ohala. Gin kund mage mapok wachopo kaka oganda neno ni wan bende wabedo jo ohala mongirore ka ipimo kod ogendini mamoko bende manitiere piny Kenya ka, nikech inyalo wach ni oganda watemo. Jo Kenya nam temo, oganda ma bende wuok e alwora mar nam bende temo timo chenro mag ohala. Gin ang'o gini mapok watimo kinyalo tudo kata gi lony manyasani mar neno ni wan bende wabede gi mise moro motegno mar dongruok? Gima chandowa moloyo Bati en ni akwonga address issue moro ka mar vijende kod tije. Nikech mano be gima chendo ahinya e piny masani, e Kenya masani, to ken Kenya kende, en e piny mangima. Ni vijende odhi skul, osomo, to gionge tich. Achiel kuom gima koro bende dimiya mor ni achiel kuom gima bende asetimo kata mana gi sirikal masani ma wamedo mondo mi odhi mbele en kaka tije me kompyuta. Okochuno ni nyaka ibed ng'ama nosomo kompyuta. Ibeda beda ng'ama nigi paro matin mong'eyo, nikech kinyalo tugo gi sime, kinyalo type timo chapa e kompyuta. Nitiere tije masani wamedo doyo oko, wamedo puro gi e pinje ma oko. Achiel kuom gima manisha ne adhi ni Amerika, wamedo puro gi e pinje ma oko mondo mi gibika nyithiwa kamora mora magintiere. Ibed ni in Mfangano, ibed ni in God Kweru, bath Kondeto kanyo, but dalau, ibed ni in Mombasa. Tilosonu lab moro ma nyithindo ge nyalo dhiye to timo tijegi itichulogi. To tich mitiyo ni en tich mar kambi moro man Amerika, en tich mar kambi moro man Germany, en tich mar kambi moro man Canada. Mana achiel kuom ang'eyo ni jok maneno jowinjo wa masani. Ng'ato kod ng'ato gima chande ahinya kaka nyathina ni nyalo yudo tich. Nikech e kiwango mantiere sani, George, sasa kumora mora mantie, emails mayudo, SMS mag sime mayudo, kwayo ma chiegni janyuol ka janyuol kelona en ni yudne nyathina ni tich, yudne nyathina ni tich. To bro chuno ni nyaka koro wati gi yor kompyuta mondo waket ayanga, kisungu wachi ni wa create opportunities, waket ayanga migepe manyalo nyithiwa matindo ge nyalo yudo tich. Mano en gima wase lose gi president, wase lose gi waziri Owalo, kendo gisechako timo mano magitem gi create labs mondo mi nyithindo timango oyude tich. Mano achiel kuom wach machando jothurwa ahinya. Ogeni moken mana jo Nyanza kende, ten Kenya duto, to bende inyalo yudo ni thoth pinje moko ma bende etabu magin godo. Mano korka tich, nikech thoth nyithiwa wapuonjo mondo yude tich, mondo yude gimoro. To ka tich onge, ma bende achiel kuom gik mineno ma jopiny timo ne maandamano, nikech nengo mar ngima ni malo, to yuto ni piny kata yuto onge. Nikech kionge tich to ok en gima yot. Ma anyalo wacho ni an gi mor ni mana achiel kuom gima an bende an involved, kendo watemo mondo mi wadhir agenda no, mondo mi kamora mora ma nyathini tiere ma nigi thuolo ma wiye nyalo bedo mayot, to iketo negi computers to gidhi gitimo en seche 24. En chakre okinyi nyaka odhiambo, ji dhi e shifts adek, itiyo nyaka seche 8, jomoko kawo kendo bende tiyo nyaka gimoro saa 6, jomoko bende kawo tiyo nyaka okinyi. Kapok wachopo kanyo Mark, kapok wachopo kama koro wogere labs gi kor wenge